Manitie boigni 17 Junior Starlets obagora koka gi korene tugo mar osiepgi kindgi kod Morocco. Timno nyicha noloyo Uganda gonde 5-0 koriw tielo ariyo mag laro thuolo mar donjo e tuke mag World Cup. Kocha mar timno Mildred Cheche onyiso geno maduong' ni gin gi ikruok kendo gin gi nyalo mar dhi e World Cup kuom thuolo machielo. Giwuok ka gidhi Morocco kiny ka bang' tuke mag osiepgo gibiro gocho gi Cameroon e laro thuolo mar dhi e tuke mag okombe mar piny mangima meneno ni World Cup. Kapten mar timno Halina Imbachi bende onyiso ni giikore makare ne Cameroon. The camp is going well. The players are psyched up. We have 2 friendly matches to test where we are as a team. For the 2 friendlies, they will give us much fitness to be able to see where we are as a team and also to give them confidence to play against Cameroon. Morocco, they keep the ball mostly. A very technical team. Tactically, they're also good. So they will give us a good picture. Hiyo game najua inaenda kutusaidia tujione tuko wapi kama sisi players. Najua inaenda kutusaidia na pia tutagain fitness yetu more. Ya moral kwa camp, players wanatamani sana tuwin hiyo game turudi tena World Cup. So kila mtu ana matamanio na anajua tunaenda kuwin hiyo game. So pia inatumotivate sana juu tunajua tumebakisha only 2 games home and away na pia tunajaribu sana tuwin tena ndo turudi